Mar jiwo arita ya apaya kind joriemb bodaboda Obage County ma Mombasa kama joriembogo koro idwa ni ojiw arita mekgi kaachiel kod jowuoth magiting'o ma en bang' nonro manotim Mombasa yango ni kwan masiche mag apaya ma itimo gi bodaboda pod ni malo to chutho jogo ma ok orwako ogudu midendo ni helmet. Romono moywarie gi jatend migawo mar wuoth e kaunti ma Mombasa Daniel Manyala kaachiel kod apisas mag NTSA kod mago mag apaya kata traffic. Joriemb apikogo jiw mondo mi ochak bedo gi ogute ariyo ma achiel en mar jawuoth moting'o. Kopogore gi gayo masiche mag apaya, joriembogo bende ijiwo mondo mi obed akicha mar yango jonjore ma kidek pondo eige ka giwuondore ni gin joriembo mag bodaboda. Kalo gimiluongo ni transport policy mar Mombasa County. Ma transport policy ni wuoyo matut kabisa yore mag usalama barabarani. Mara ariyo mwadwa kalo kinde mabiro mbele ka iluongo ni County Road Safety Policy. Mano bende wasechako tede mochiegni chiek. Ma dweche ariyo mabiro mbele ka obe wadhi kale. Mano dhi konyowa maduong' kabisa. Mano dhi kelo kony maduong' kabisa yor sirikal mar kelo usalama barabarani. Kutoka wana waluongere kae gikamati joma usikate mambo ya usalama NTSA, police, gishirika wanao kae kawono ni mondo wagoyo ane wapuonjgi ane wach mar rwako helmet, rwako jacket, rwako safety mondo wakony ngimagi. Gima wadwaro timo wadwa chako sensitization abiria be mondo timang'o oyud helmet manyalo konyogi. To abiria kidhi idwa kawa pikipiki man gi helmet ariyo, jogi nigi helmet ariyo. Koro we kawa ni iringa tionge helmet. Ka en gachiel ma achiel no ine mirwaki.